Sahihi tupeleke yeye nyumbani. Japuonjre moro mane oluonge skund yawoui mar Kabianga High School mantiere Kericho koro kwayo kony mar dhi nyime kod sombe tok wuoyino chopo skul gi lwete nono. Thomas Ekai mawuok Kondele kaunti ma Kisumu noyudo max 392 kendo yudo oboke mar somo Kabianga. Kata kamano wuon mare onge nyalo mar chulo ne school fees kod nyiewo mwandu mamoko mag somo. Ma en skund sekondar mar yawoui ma Kabianga. Jonyuol kod jopuonjre ochopo kod mwandu mag siro somo ka jopuonj gi jotije mag skul nono mar neno ni orwak jopuonjre gi e chako sombgi mar sekondar. Ataro mar kaka jopuonjre mamoko chopo e skundni, Thomas Ekai ochopo ka gi lwete nono maonge kata janyuol moro amora mobiro godo. Thomas mawuok e sub location ma Kanyakwar, location ma Kondele kaunti ma Kisumu, wacho ni odak kod wuon mare maonge nyalo kagoyo rak matindo tinde manomiyo yudo kata omenda mar chulo nyamburko manochopo e skul. I hustled so that I can earn money. The money I got, I used for paying transport, which I came here with. Ekai nenore ni wuotho kod chandruok mathoth e chunye koparo kaka min mare noweye kapod en nyathi makidoro. My mother left when I was young. I can't recognize my mother if I meet her. Tok yudo duoko mare, Ekai lero ni notemo manyo sir mar somo kowuok kuom kuonde mopogore opogore gino manogore Lwanda. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education, because for now I'm helpless. My father is not capable for affording my high school education. I tried to fill many forms, including Family Bank, KCB, Elimu, Wings to Fly, and Waxia, but all of them failed. Kano chope school ni, chukdar mar Kabianga Boys no tere nyaka lwet jatend school ni, mane Ezekiel Langat mawacho ni no buok ahinya tok winjo sigana mar wuoyi ni kod riyo mare mar somo gimomiyo koro kawo okang' mar konye. Part of the journey was covered by foot, and by the time he arrived he was weary. I had to look for some breakfast for him, at least to give him strength. He was just carrying a bag which had only one jacket. When I saw him, I was filled with a lot of pity, and I thought this is a case we should adopt as a staff. Ekai wacho ni en kod lek mar bedo laktar tok tieko somo ka koro kwayo joma chunygi lendo mondo pare kendo sir sombe. For now I don't have help, and I ask God to send someone to help me, because now my dreams will be doomed if someone will not appear. Please, anybody who can help me so that I can continue with my education. If there is anybody out there who is willing to also come in, you're much welcome. Tam mokwongo mar jopuonjre mag klas 9 nochakore ayango odiochieng' manyoro ka lipot wacho ni achiedh nade maka kod kacha pod otamo kuom jopuonjre donjo e skunde mag sekondar.